Erokamano ahinya to wach mar verification of pending bills kata ng'iyo ni to ere counties ma chulo jogo mosetimo tichgi jogo mosego ohala kata mosetiyo gi sirikandewa mag kor gwenge kata county governments. En gima sani nitiere policy kaka iwacho maber ni controller of budget oseketo ni pesa mora mora ma a sirikal mamalo kadhi e sirikal mapiny nyaka bed ni nitiere gigo ma sirikal mar kor gwenge ma sirikandewa mag kor gwenge osetimo. To mokwongo ne en ni giketo gimiluongo ni pending bills verification committee. To shida ma osebetie e committee ni samoro yudo ka nikech gin gik ma oluongo ni pending manyiso ni gin gigo mosebedo kadhi mbele. Yudo ka samoro documentation kata ratiro mar ng'iyo ni to ng'ano manotiyo to notiyo ang'ono to noripo bed ni chule pesa di. Ratiro machalo kamano samoro onge. Nikech samoro yudo ka kaka ne Molio wacho ni sirikal transition osebedie. Sirikal moro osebiro mane nitie osewuok. Samoro koro kata mana documents mane ne ochiwe higa mar sirikal mokalo imanyogi kata ing'iyogi to ok negi. Omiyo samoro kata jo committee gi bende nigi pek e ng'iyo ni to ng'ano mane osechuli to ng'ano ma pok ochul to ang'ono momiyo pok ochulgi. Mar ariyo bende iyudo ka wantiere gi challenge ma kata obedo ni control of budget keto policies machalo kama to delay disbursement of resources from national government to county governments. Manyiso ni pesa mawuok e sirikal mamalo ma oluongo ni equitable share. Pesa ni samoro oleo ma kata ka sirikal nende ikre mar mondo ochul kaluwore gi jogo man osetiyo gi sirikal mosebedo verified gi kamati mar pending bills noripo bed ni chulo gi to pesa biro moleo kabisa ma samoro luwore gi priority manende sirikal mar county osetimo ok dhi kaka ne giparo. Omiyo mano bende samoro gin gigo magoyo tudruok kuom county governments kata sirikachewa mag kor gwenge kod office mar controller of budget. To waseneno ka pile pile ka controller of budget loso to nitiere kwayo maduong' mar sirikachewa mag kor gwenge mondo otim gimiluongo ni eligible pending bills manyiso ni jogo moripo bed ni ichulo imiyo gi priority mar mondo ochulgi. Temo miyo kata office of the deputy president bende waseneno ka ng'enyne oromo gi governors kendo gitemo ng'iyo ni to ere kaka wanyalo hakikisha ni pending bills gi ochuli. But Cleophas bende nitiere wach moro ma sirikandewa ng'eny gi ok gitim. To gimomiyo ok gimi target mar on source revenue kata pesa ma iyudo e county government kama entiere en nikech iyudo ka nitiere leakages kata yore mopogore opogore mag mibadhi. Anyalo wacho ni corruption. To magi timore nikech sirikandewa ng'eny gi pok otimo gimiluongo ni automation. Manyiso ni ji ok